Nikanonya kwa juang chenro en ratil wa dhimbele gi weche manyien. Seche gi ma piny gi makale midhiero mag lokruok chako lwasi riwruoge makedo ne weche mag aluora jiwo jopiny mondo pidh yien to chutho e dho nam mar gawo moko kuom midhiero ma kidek sieko kaluwore gi lokruoge ma kamago. Negiloso e nyasi mar pidho yien mong'ere kaka mangrove e dho wath ma Mteza e kaunti ma Kwale. Jakom riwruok mong'ere kaka Cardinal Youth Association Frank Anyenga okoni ma inonego keti machopo lek mar piny owacho mar bedo gi atamalo 10 bunge ma pacho kae. Gijiwo rawere wetegi mondo bedi ong'ala manyime mar tawo chenro mag pidho yien kaluwore ni ng'eny gi ema nyalo kelo lokruok e pacho kae. One reason why we have not been able to achieve the forest cover that we target is because so many times we plant trees that are not adopted to the area where we are planting. Specifically in this area, we know that the mangrove trees adopt to it. But even within the mangrove trees, there are so many varieties, sub-varieties within it. So you have to pick a variety that specifically will increase your chance of achieving the forest cover that you have. Planting trees and then we having a failure of them not coming up, it means that our exercise can be in futility. We brought together various teams from Huduma Center, from Bandari Maritime Academy. We have partnered with KPA. We have partnered with the foundation called Tajilangu Foundation. We have partnered with Shabana FC, Coast Branch. You know, this is because we want us to move together as a team with one agenda. Mkoko hawezi jenga bila ya mkoko. Gorofa yako utasimamisha lakini paka utafute mkoko usimamishe post. Tulisign tukasema lazima tutafikisha 15 million trees na ndio tuko hapa kwa hiyo ajili.